akwayo jodalawa ni yieuru ni mondo wakow Raila gi kwe, wakowe gi muolo, wakowe gi hera, mondo kik bedie wach moro amora manyalo miyo gimoro kaka tiagas kata bunde muchi kama Raila nitie. Gigo osetimrene, osehinyre e ngimane kuom higni mang'eny, ka gigo timrene kokedo kodwar gimiluongo ni injustice, to kik wadog wamiye a situation makendo pod tiagas dogo ringo kata donje wang'e kama intie, kama koro wadhi kane e bur. Mano e gima duong' ahinya madaher ni mondo akwau kaka ogandana. Ang'eyo ni awacho gini gi dholuo mondo Radio Ramogi to gi radio wa moko other stations kaka Radio Nam Lolwe to gi jowa moko mondo landi maler mondo jowa owinji ni wakwayo kaka family, wakwayo mondo wabeduru gi kwe, kendo agonu erokamano kuom hera ma useng'iso nyaka nyicha jakom nindi, kendo jakom nyicha ohero ubeda uhere, kendo ageno ni wabiro timo kamano. Mano e gima duong' madaher ni mondo awachi. To I know tomorrow we'll be moving home. Sunday